Ageno ni chiemo maber kamoro amora ma intiere kendo arwaki e chenro machielo mar tedo gi chiemo mana kaka iyude tich adek juma ka juma e Ramogi TV. Kawuono ni wantiere e kar tiegruok mar We Got Gardens kuma bende antiere gi jopuonjre kae moselony to bende gidwaro ni mondo gipuonjwa kaka itedo. Adwaro ni mondo warwakgi wang'egi mondo ginyiswa ni to en ang'o ma iloso kawuono. Machiegni kabisa inyalo ulori ni ng'a? Anto nyinga Danielson Okoth to We Got kae masome. Ane first year na to agoero kamano kuom biro. Erokamano ahinya. Jakindu. Okay. To in? Anto iluonga ni Lensi Nyamunga ta wabiro tedo to wakwayo Wabed kanyakla kwa tedo. Erokamano. In Nyandiwa. Koro mesa kawuono ma Homa Bay County. Jakindu, Nyakanam, Gikindu Bokbor, plus Nyandewa. Koro Homa Bay County kawuono dwa keto nugu moro maber e mesa. Ang'o ma waloso? Koro wan gi soup no mar budho. Kaso wan gi gweno. Wan gi rabuon mosiny. Kasto galot motwe. Galot motwe. Magi duto te dhi bedo en meal achiel, en chiemo achiel. Wan gi starter gi main meal, koro chalo ka meals ariyo. Okay. Ma two course meal ma wadwa loso. Koro ma wachako starter no ema waloso? Sani koro. Koro watiyo gang'o mar lose? Koro starter kae wan gi otungu, wan gi garlic, wan gi chumbi, black pepper, cayenne pepper, gi mixed herbs. Okay. Magi chalo rosemary, nika parsley, oregano, gik machalo kamago. Kaito kai wan gi budhowa. Makoro star mar dishwa kawuono. Walose nade? Watimo nang'o? Koro wadwa kete oven, lakini mwachako nyaka marinate, kiko donja po chala kamano. Oh, soup bedo marinated? Obed gi flavor moro. Obeda bland. Nikech ing'eni thothne wang'ega ni marination en gi omiyo bed mayom. Mae koro wadwa ni mondo ndhadhu odonje iye. Wadwa ma ladha odonje koro kata kichame ukiwinja ni madho chiemo nyathi. Ok en budho kamano. Nikech nitie jomoko magiwacho ni budho ok adwa. Koro wamiye ladha no. Okay. Koro ang'o chake matri mwadhi tiyo godo kawuono. Koro kawuodho katika maler. Aneno ka tray ni ikete mo. Kiko mak piny. Kasto spices matin, wan gi kijiko ka wadwa pimo. Wacha waketo 5 grams of everything. Koro black pepper, tuta sprinkle to on top. A little bit of cayenne. Wadhi keta wiye matin. Cayenne chama niga ga pilo, en apilo. Cayenne en apilo lakini ok makech sana. Bedo mild matin. Koro kata ng'ama okoye ga pilo ok thage sana. Our onions iongeze ladha. Kasto makoro nyaka iket mang'eny mixed herbs ni. Nikech makoro madhi keto obed gi taste mar your earthy flavor maintain. Mano bi pore wiye. Kasto gi chumbi. Anto pile okapim gi wang'i. Nyaka jodala wagi iso mono romo wuodwa weri kanyo. Adier. To ok dhi mang'eny. Ok nyadhi mang'eny. Do koro kamano. Koro odonjo oven mane makoni. Wadwa kete ka wase preheat at 200 degrees. Koro wadwa kete for at least 25 to 30 minutes ama at least oyudo kala moro machalo mamit mabudho chiek. Okay, mobed mayom. Koro mae madonjo iye. Nyayaw. Piny diere kama ber kama oyudo mach koro. To liet, mano bedo preheated chon. Koro time ami onegi ket koro 25. Bas. Koro wawe kanyo 25 minutes. Tijok dhi bedo norumo, wabod duogo ire. Duogo ire. Koro wanyadhi mbele gi gimoro ko warito. Okay. Koro next koro nyatiyo ne gweno. Nyakolo magi. Koro magweno makawuono. Koro macha ne starter. Koro ma odonje main. Koro kama gik mit nitie. Koro nasekete e fridge marinate matin for the first 6 hours.
6. Dong ladha odonja iye mos obed mayom. Kato ma part mane mar gweno? Mano Kore, chicken breast. Deboned, tumeskin pia. Koro onge piene cha, to onge chogo mora mora. Chogo mora mora, en maringo kende kamano. Koro marinate mitiyo godo seche auchiel ni, itiyo gang'o gini? Atiyo gi black pepper, oregano, a little bit of cayenne pepper, chumbi, mo, gi garlic mo grate gi ginger matin. Awinja. Ing'ejo kata kio duma mamit. Harufu mamit. Koro wadwa kete pan mabed maliet. Kasto watede. Okay. Koro mae bodhi e pan kocha. Odhi bedo koloso. En koro ichiele pan kanyo. Ichiele pan kete mo yud max maber. Koso chalo grill max, waluonge grill max. Oyuda lines moko maber kama kasto wagole. Line no be max. Awachi ni sama koro mano beautification tu. Mondo chiemo kata king'iyo chiemo chalo mamit. Chiemo gi wang'i mondi. Mano to edier. Jatedo ka jatedo mawaromo godo. Wacho ni wang'i. Waning'e ni wadwa no winje gi umwa monde koka wachiem. But wacho ni wang' neno. Wang' neno. Wakoneno chiemo chalo mamit koro kata kibile adier. Iwinjo ng'ama notedo notiyo matek. Okay. Koro mae bodhi kocha cha. Eni bochiele dakika maromo adi kama? Kanyo wadhi chiele daka 5 kende. Oyuda kala. Ok wachiele mochiek. Ok obudho. Waketa kala no. Kalo osebiro wadhi kete oven. Embo donje oven. Koro gweno onego koro kete pan. Nikech Osemarinate. Pan to keto bed maliet matin mon mochiek. Koro mamon ni koro kikomoke pan. Koro kanyero iwacho ni pan obed maliet. Ok en moro ma dhi chwakre gi gweno. Ok wadwa gweno chwakre ogol pino no. To ochwakore. Wadwa wang'a gi. Wadwa no winjiro moro. Flavor harufu moko mamit koro nego chako wuogi. Okay. Koro kanyero wamiye thuolo matin. Pan kosebedo maliet. To iwang'e both sides. Koso mana side achiel. Both sides mondo bed gi color both sides. Ang'o moyiero ga chicken breast? Chicken breast ema thoth neno kutiyo godo. Chicken breast ochiek ga piyo. Kasto en ring'o moro mayom. Koro kata fat be onge fat mang'eny. Koro ka nitie ng'ama nigi health issues, chicken breast is a very good alternative. Moingo tiyo gi gweno. Moingo tiyo gi drumsticks gi thighs. Oimo miyo thoth ne ginene hotels. Jomadongo ubo umiyogi chicken breast. Nyithindo drumsticks gihero. Gi wings. Taneno kikete mane sides mag pan. Diere kanyo be tiyo lakini eno koro mo. Mo cha modwaro. Wadwa koro kete baking sheet. Koro aluminium foil onge. Koro wadhi tiyo gi baking sheet 2. Mondo kel effect ya kuifikia ndani. Koro bueno no oseyudo kala mwadwaro. Wadwa gole koro wakete baking sheet. Miwa baking sheet maber. Miwa baking sheet gi mo. So baking sheet mora mondo gimitedo kiko muko wiye. Ikete mo matin.
Koro ikawo brush. Iwire mo. Mana kaka ne wawiro. Kaka ne wawiro moro cha. Bas. Keto koro rech. Gine gweno. Gweno koro madwa keto. Mama na gine ne ma wiye but iye to pok oikore. Iye to pok oikore ni do ye. Ok osechiek to ye pod en no. Podo keto. Mano mwacho mit ne teni iye mono. Koro wanya keto. Odonjo kako sodhi koni. Odhi adhia koni nikech ma osebedo maliet. Okay. Koro odhi adhia mbele tudo tu me kwa dhi mbele maber. Bas. Koro mokwongo cha imiyo 25 minutes. So after you 10 maneko rumo, ang'no meda. Do waneno waketi ken gi 10. Koro mono gweno wadhi bedo sechiek 10 minutes. Okay. Wadhi meda 10 moro. To bede 20. Sawa. Koro watieko mar ariyo, no? Watieko mar ariyo, wadwa donjo rabuon. Rabuon ni en accompaniment. En ichame gi gweno, no? Okay. En walose nade? Wadwa chwake achwaka. Kose chwake to wanywase. Okay. Gi butter matin gi chak. Mobedo nice and fluffy. Okay. Mobedo mayom. Kose bedo mayom to pipe into beautiful shapes. San kanya. Yes, some timo plating. Koro kawaruno pino wadhi kita chumbi. Ni chwake mana gi chumbi kende. Chwake gi chumbi. Koro ochwakre mobed mayom. Koro kata kinywase ok obed gi lumps. Bedo moro ma kata kipipe uwoga. Chalo moro mipidho ga godo nyathi mabedo wind cha. Imichak michiemo manyien. Wamiye dakika dika ma? 5 to 10 minutes. 5 to 10. Koro sama ino chwakora kanyo, wacho ni machielo ma waloso en mae vegetable wraps. Vegetable bundles. Alot mo watuyo kama. So maendi watiyo gi carrots gi French beans gi spring onions. Spring onions mo ngiyo dala wacho nini otungulu. Ober sana gi machalo gi gweno. Odhi maber gi alot. Inya tiyo godo moingo tiyo gi kitungu moro cha. Kata nyoyo kichielo kata nyoyo. Very nice. Koro ka watimo nango. Ngad kamano. Kasto ang'no chak peel mondo yud peels gi. Inyisa ni oginumu wase chwako gi matin lakini ogichiek be. Okay. Wachoko gi kamando mon koro color ne gi donga vibrant. Kiko lose beautiful color main godo no. Okay. Kata magi green no beda green kamano. Nyakonya kaupala kisegine kamano ing'ada kiseng'ado ti igole agola achiel. Kit kamano koro ayuayo pote ma oko ni kata yuayo kamano to wuoga oko dhi chot okonya chot imule mamos kamano. Gine ma wawito gagi tiyo ga oma dala okoero ga tiyo gi gimoro amora. Koro no wacho ni onge wastage. Onge watema i reduce as much wastage as possible. Wacho ni jikon gimoro amora nigi tich. Gimoro amora tiyo. Kimanyo ne matich tiyudo. Matokuogi. Macho. Koro ibedo gi 3 container system ni koso working area ni ibedo gi kamora adek mitiyo godo. Kami keto products michako godo, kami tiye, kaso kami kete gi finished products. Koro ikawa lumbwa kaka intie ni. Gi celery ariyo kata adek. Enjoy yaure we waket bathe kama mondo kamera onegi motimo. Kasto tema tira. Koro nyaki kao carrot, kao Kaito warap. Achielo injo bedni rap mate.
Matin. Achiel tira para goda achiel te kamano. Ok no dhi round. Samora mora kaki nyakete men comfortable kodi. Okay. Maber kata kin gi nyithindo dala unya tugo unya involve gi e jikoni. Koro ibiro kata gin be creativity ne gitang'oni kaka ginya twecho. Okay. Aikore. Koro magi miwacho ni jo CBC ng'ini tinde ni goya picha katedo katimo ang'o gini. Shoga ticha lot tek moingo ringo. Dongine. Nje kaka opusro buodore. Okier. Koro koni oikore, mano pumpkin oikore. Kete kanyo. Koro gweno no ni ichake miye timing ne? Matin. Okay. Sawa. Koro wadhi mbele gi loso ma to koni okwe matin. Nyaka okwe mondi. Nikech wadwa blend kiko kethnwa blender koliet. Rabuon kono chalo nang' podi? Koro magi botemna ichamo gi kama? Pud magi poko wachaka. Nyaka watigi ang'ono ketgi e bata modhiang'. Gi spices moko matindo obed gi ladha be. Dog nasenyisi jikon nyaki ti gi spices. Onge gik ma bland. Nyaki migi ndhadhu. Gigi ok bi were. Kochope mesa to koro kitungu ni somewhere else. Koro kaki tedo mos achiel kachiel. Okay. Kibed garak. Nitie gik moko ma dwa patience. Jikon dwaro ng'ama onya tiyo mos. Kibed garaka sana. Raka seche moko gik moko kethore. Lakini chiemo kama bende ka untiere jikondu ni. Pomana ka gik moko jomoko wacho ni otende madongo giwao chiemo. Enena mach pa to tieko wuoke. Emani untie gik moko gimang'eny mitimo kapok uchako production. Makoro samucha preparations kudino kaka magina sechoko gi matin. Ng'at ma boneno ni ikawe tikete mach matin to igolo. To kare ni kawa time ni mos. Koro maemba dhi bedo alotwa e chiemo ma waloso ni. Koro adwa gole mondo rest. Wadwa ume mondo kiko lose moisture ne. Okay. Pi man godo no mondo bed juicy. To wakete kando o rest. Pumpkin wabe osechiek wadwa kete blender kasto wa blende. Kwase blend ang no duoke mach mondo wa confirm seasoning, wa make sure chumbi oromo, oregano oromo. Kasto ang no med heavy cream mondo bed thick. Mondo koro bed thick. Mi gine gi kijiko. Mi nyacho de gi kijiko koro to okpukre kamora mora. Okay. Vegetables wa bende wasera. Magi be wasera. Koro wadwa kaugi. Kende butter wadhi melt butter e pan. To waketo gi chumbi matin. Manyiso ni sani koro
wasudo kocha. Kuma bide kolo setieko prepping magi mora mora wasetimo. Koro adwa chaka tedo kasto sauces wabe wan gi sauce ariyo monego ati. Ma wadhi tieko godo. Koro wadhi kone. Waserege. Koro ka waserege ni wadwa kete kore mach mondo wa confirm ka en thick enough koso odwa med thickening to o taste nade. Chumbi be oromo. But tikneta winjo kaber. Winjo ka oduma mit. Das. Kamano. Koro kanye irude kanyuka. Wadwa koro rude kaka nyuka mamos. Sami rude no? Waruni en sawa? Waruni koro en sawa. Wani koro asisa ngamo ko Nyandhi wanyakawe. Nyandhi wanyakawe koro gol pino to achak nywase. Okay. Kaso jikoni bedo go jikoni moro matin. Mibilo godo. Penjo ni ojiko ma uketo ofuko gi gitimo ang'o? Ibilo godo koro kikiti gi lweti kimako chiemo welo. Adwa penjo kabisa nikech kane ni to in gi ojiko ofuko. Chalo kaka nitie fundi nyaka beda gi tape measure. Koro kaka bele no winjo nango? No meat. Chumbi mano oromo. Koro iwe ochwakre mos gi mach mayom ok mang'eny. Kasto ngo thicken. Odhi thicken kende. Odhi thicken makende. Koro en wewe kanyiro chwakore mos. Ochwakore mos. Koro kipime kako chwakre no to dhi to obedo mopoto. Obedo mopoto kende. Okay. Aya koro kanyo wachak watieko. Kanyo chako soup no kero wanyawacha wachuru mot kamano. Koro en koro dong wang toke. Odonga wang toke koro to accompaniment ne. Koro waweyo kanyiro soup kata kado kaikore. Koni koro idwa onego anywase mondo kik obed gi kidi moko iye kanyo. Kaneno kinywase ei rachungi. Onego nywase mondo obed mayom kabisa. Inywase ke chunge chuth ber. Ng'ama onge gi mashani nyatiyo gi luth kuon. Kata lwedo? Kata lwedo. Samoro be inyanywaso rabuon misechwako kaito iweyo kokwe. Winjo iwacho ni ober mondo nywasre maber koliet. To gibedo matek. Nywase gibedo tich matek. Koro kwasetieko sonye onego waket chak mondo obed mayom matin. Kiseketo chak tirude. Anya konyi medo kaponi dwaro. Sumano rome. Koro pepper ni waketi mondo kiko taste no beda plain kamano. Idwaro ma koso black pepper, koso botiyo kod gite. Gite, okay. Sekeke. Sekeke. Koro kwasetieko kae onego wapipe mondo wakete oven. Embor chako doke oven. Aya.
Koro nikech en gima nosechwaki losalosa moseikore en gima osechiek duoke kore oven ni en dhi timo ang'o? Mondo omed bedo matek, kala ni onego bed brown. Oh, udwa brown okay. Dakika di? Dakika onego ket 30 kata 20 kanyo. Koro ebe koro en wasetieko kode wawe kanyo. Jakindu be nosetieko gi soup kanyero. Wadhi ang'o ma koro dong'? Koro wadwa chako loso, wadwa tekore gi alodwa, okete kando. Gweno be onego doge mo. Okay. Gi oyster sauce matin mondo bed glossy. Okay. Koro wachak gi gweno koso wachak gi alot? Mora yudwa chak gi. Apani waginene gweno nikech alot bende ok wadhi moro donge. Ok wadhi moro. Koro alot otigo do mogik. Obed mogik kocha. Sawa. Koro wakaw gwendwa kendo. Ndio kaka uduma mix. Koro wadwa keto modhiang butter. Mon koro kiduoke gweno kanyo, gweno kik owang' to mak piny. Kaw matin. Anahero tiyo gi pala ka ng'ado. Koro ang'ada Piece matin tiketa. Kasi winjo kosizo. Atiyo gi pan mano chako godo nikech ing'e flavor moro mono chako godo te no donga ka. Koro flavor go kik olal no e chiemo. Mano? Ma oyster sauce. Odwa mede mondo koro obed glossy gi kala moro makata kinye nafana. Oleny. Matin kama dokore no gweno wani gi kala moro obiro brownish kala leny mi wacho to bende koro kamano koro ndio waketeka gweno koro wacha osechiek sani kaka itieno itongoja tu plating. Okay. Mon koro kiko kwe anero ga kete oven ken nono kasto inega hit. Ka osegolo ma dong dhi bedo maliet koro adhi duoke iye kanyo to chim. Mondo beda gi liet no. Beda gi liet kiko bed no otedore lakini be ok en nono. Nikech onge kake bomure kendo. Onge kaka bomure kendo koro no bed motek. Okay. To kwadwa ma. Koro ka wasegolo rabuoni waduoke. Isimo oven to liet no. Liet no ma koro kete odonga koro gi temperature no 150 no inakuwa regulated and maintaining. Aya sawa. Aya. Apani wadongi achiel mogik ang'o modong? Wadongi sauce ma koro magweno nego alosi barbecue sauce. Kasto wadora poko tikore nini oserumo. Koro barbecue sauce kende modong gi alodwa. Lakini alodwa wadhi tiyo godo mogik. Sama wachiegni plating. Okay. Ndo ibaki fresh. Koro barbecue sauce magi motiyo godo. Koro wadwa chako loso barbecue sauce no. When we say you do pureed tomatoes, Tanzania obviously chako gi onions. I'm going to set our onions with some butter or oil, whichever is mora minya yudo.
Sauce no wadwa chako loso to do ng'e gimoro amora nyaka ichak gi otungu. Koro otungu no wadwa keto kobedo golden brown. Awa nyanya no ketie kaso wachako wadwa chako build flavor no. Wadware ma spicy, wadware ma sweet. Koro odhi bedo spicy nikech odhi keto pili cayenne pepper lakini wan gi skari be koro odhi bedo more like hot and sweet. Okay. Lopate yo balance of flavors. Multiple flavors inakuhit. Nyanya no be kwong chiek monde. Nyanya be nyako chiek kasto wachako build the flavor. Koro medo tomato sauce, wan gi soy sauce na oyster sauce. Makoro wawe uchwakre matin. Flavors ko donja iye zi elewane. Okay. Gibedo siepe. Lakini wasema chiek. Okay. Haya koro kanyo en wasetieke sauce no iro koro opop ni otwak mana matin. Odwa koro chiekore galodwa ni. Alodwa riogi odwa koro tunataka kuzichoma kwa butter obede koro gi taste flavor donji iye koro. Okay. Koro kanyo be butter matin. Butter matin donje. Homa Bay County osetimo gima onyalo timo kendo time maber. Lombo wang uwacho ni mit chiemo nyaka ing'ie gi wangi. Koro mae soup mar budho cha. Kaito magi mkate moketne. Bathe koni gi koni wan gang'o mae gwendwa cha. Vegetable salad. Gira bonte ochalo buskut. Lakini ok en buskut. En rabuon. Kapo kwa bilo gi mondo wawinja ne to bomit kako neno no. Amana wachni mogik. Weruguru kamano kuom joina ka watedo skudwa kama we got. Follow Chef Danielson Okoth on Instagram and all social media platforms. Ukonyan be teda chemba ni odhi mabor ka kende. Anybody who is trying to get into cooking arwaki we got ka ebi wapuonjre tedo. Eruru kamano Ramogi TV. Gini wawacho oberndi kendo kuneno oberndi. Follow Chef Nyamunga at TikTok, Instagram
And we thank you so much. Thank you very much. Wabedo wagoero kamano marwako wa e jikon. Ma koro podun students. Kokune first year. Udongi higni adi? Adongi higni achiel. Idongi higa achiel. Achiel. By the time you graduate, ngato koluongi. Aneno kutimo tich maber kabisa. Wagoero kamano. Geno ni bende kama intiere dala Kanyero ipuonjri kendo ing'eyo gimoro ma inyalo timo. Ilos godo chiembi e yo ma opogore. Nyako odiochieng' machielo. Chenro machielo matedo gi chiemo. To mokwongo wagoero kamano ne jogo duto te mabendo miyo chenro ni obedo makare. Wantiere gi jachan picha Kevin, wantiere gi producer Mara Sharon, antiere gi jago picha Mano Kanyero Mbugwa kanyakla kod derepo momiyo wachopo kendo odiochieng' makawuono Mano Kanyero Muredhi. Nyako odiochieng' machielo, chenro machielo matedo gi chiemo iluonga ni Jael Lieta. Dongo wabile owinje no chal nade. Nyakao